weche mopondo koda chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai. Nyakwara Mugejong dakika osekalo 17 tok saa 1 mar okinyi. Kamoro moro ma intiere okinyi makawuono machiegni e twak moro mokwongo matai nyinga Joyce Oduora. Wadwa twak otudore kod chal mar Kenya, weche mopogore opogore matimore pacho kae. Ahinya to gi sani mabende warito yiero madundo mibo bed ka ibago e kor gwenge mopogore opogore pacho kae. To dul matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC sani koro wacho ni gintiere kod nok mar omenda e bago yiero madundo e kuonde aboro mawinjo bed ni ibagi yiero madundo. Kopogore kod mano, duola manono tij obila e pacho kae IPOA bende koro ng'ur ni gintiere kod noka mar omenda kaachiel kod nok mag jotije manyalo konyogi e chwalo tijegi e yo makare. Ahinya to mano motudore kod nono kaka obila timo tijgi e pacho kae. Mago kaachiel kod weche mamoko moriwo ng'anyo mago mag lecturers kata jopuonj mag mbalariany kod jopuonjre manyawawa makoro yang ni nitiere jopuonjre manyawawa 50,000 e skunde mag piny owacho mopogore opogore e pacho kae. Mano koro nyiso ni piny Kenya to chomo kama chalo nade. Mane momiyo kinyi makawuono antiere kae kod wendwa achiel mano Vincent Kisuko Kil poko chopo e studio kae. Kata kamano kango chopo ikinde mwadhi mbele kod twak marwa obo bedo ka oriwore kodwa. Gie thuolo ni antiere kae kod Peter Oluoch Lango ma en coordinator mar UDA e county ma Nairobi kae. Machiegna inya Peter e studio mar kinyi makawuono. Wendo machielo antiere kae kod Mesha Kodede janon weche mag siasa. Machiegna inya Mesha e studio marwa. Nyakwara Mugejong in benda rwakini machiegni e twak marwa bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo moramora kokale namba mar ote machuok 23 Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kad bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwacha kod twak marwa yanga okinyi makawuono dago mar mondo mi wachak kod report mano losno odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa mano Chris Owino kama duol mochung'ne yiero e pacho kae IEBC ogolo ywak margi ni yiero madundo e gwenge mamoko aboro ma ichan bag higane nyalo gore Luanda ponono ni migawo mar omenda orem miyogi mano miliona 258. Wawinjane report makamano mondi. Tarik 27 mar 11 gani nyalo rito kuom thuolo ma ok ong'ere mar yiero jotendgi manyien kaluwore kod nok mar omenda. Kaluwore gi jatatije maduong' mar IEBC Marjan Hussein Marjan, IEBC dwaro bilion 1 mar bago yiero madundo e gwenge duto 24 makmani omenda mane omigi budget mahigani en milion 788 kende. We have a total of 24 by-elections. The ones that are funded are 16. And the total budget for that by-election, those 16 by-elections, 788 million. For the 8 remaining ones that have not been funded, amounts to 258 million. So in terms of total cost, we are looking at 1,046 million for the purpose of by-elections. IEBC kata kamano koyango gwenge aboro manyalo rem yiero jotendgi manyien yiero mochan bagudu mar 11 gani. Kaluwore gi Marjan Hussein Marjan, IEBC dwaro mondo migawo mar omenda omedgi omenda maromo milion 258. You know, we gave for 16, but as we continue receiving writs later on that there are other by-elections. So they had already funded us for 16. But as we speak now, there are those new ones that had not been funded. But we continue planning for them. We are also working with the National Treasury to ensure that we get the funding as quickly as possible. And some of these by-elections, for example, Kabichai, that happened just shortly before we assumed office, and others, in order of priority, if you look at the ones that happened, like Banisa. Ekomachielo, duol mar IEBC dhi nyime kod timo ikrok malong'o ne yiero maduong' mabiro ka chenro mandiko jogo ombulu manyien
dhi chakore ayanga tarik 29 dwe mar 9 higani. We have gazetted 29th of this month as the date on which we will launch the resumption of the continuous voter registration in all our offices across the constituencies, but also we have, as a commission, agreed to use Huduma centers to place our desks and registration officials in all the 57 Huduma centers across the country, just to expedite the process of continuous voter registration. Jakom IBC Erastus Ethokon oyango ni gigeno ndiko jogombulu manyien maromo milion 6.3 motelo ne yiero maduong' mabiro. We are also piloting technology to see if we can simplify the processes of voter registration going forward. We are targeting about 6.3 million new voters, 70% of whom will be young people. Ethokon bende ojiwo josiasa mondo duok piny liet mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro kaka yo mar kelo kwe pacho kae. Kodong' mana dweche 2 kene motelo ne yiero madundo e gwenge 24, duol mochung' ne yiero pacho kae IBC koro chwero luya mar yudo omenda maromo matimo ikruok ne yiero makamago e kinde ma gikwayo migawo mar omenda mondo medgi omenda maromo milion 258 matimo ikruok ne yiero makamago. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Meshako de dadwa na chakodi ka wachako TWAK ayanga okinyi makawuoni winjo kanyo ka IBC koro ng'ur ne giten kod pesa to ang'eyo ni magi timore kinde makoro odong' wawachno odong' mana matin ne dweche 2 to gibo bedo ka gibago yiero madundo mowinjo bende timo e kuonde chung' od bura 2 kaachiel kod wards mopogore opogore. Ng'ur makamagi bende koro keto picha mana inyanya to gisani ma jo Kenya temo mar mondo mi oket geno margi kuom IBC kibo bed ka ichako pimgi kod kit kaka gibo bedo ka gitayo yiero madundo motelo ne yiero mar higa mar 2027. Erokamano Joyce, mokwongo ka nitie gimonengo piny Kenya ong'i matut kabisa en kaka inyalo duok nengo mar yiero ma Kenya piny, nikech wan achiel kuom pinje ma kirango matut tiyudo ka yiero gi cost omenda mamalo moingo pinje moko ma kata man gi pesa moingo to IBC masani nyoketi, commission masani nyoketi ni kanitie gimoro achiel ma jo piny Kenya kata jomoko kuomwa okoridhika godo en ni ok gimiyowa plan malong'o ma is convincing kaka ginyalo duoko nengo mar yiero piny. Kiwacho ni plan ma convincing owinjo bed ni gibedo kod plan ma convincing machalo nade mar mondo mi oduok piny nengo mar yiero to kiduoke piny iduoke piny nyaka kiwango mane? Onego bed ni ginyisowa ni ka ging'iyo yo mane commission machien motelo negi kata mamoko osetiyogo gin gi plan mopogore to nyaka wane pogruogego kata mane omenda mwatiyogo e yiero. Ok nyal bedo ni pogruok mukelo en mana manyalo medo dwe mar yiero kadhi malo, nikech sani koro wawacho tiyo gi moingo omenda moingo bilion 1 ne yiero mag wards mag constituencies gin 2 to modong gin wards. Nyalo miyo ichako parori ni to kawachope 2027 makoro wan gi yiero mokwako piny Kenya te to kendo gin ballot papers 6 koa MCA nyaka president dhi chalo nade. Nyiso ni wang'iyo omenda makore lach e 2027 to e sechegi bende ema wane gi uchumi mathembo ma nitie gik mang'eny wang'iyo kaka dang tim weche thieth e osiptende, skul gi kiang'o. Koro onengo bed ni kata ka gichiwo kwan maromo bilion to ok onengo bed ni mbaka mwagoyo en mana general ni wadwaro omenda marom kama to kwago mbaka deep ma wafwenyo omenda mudwaro ni magi madhi tiyo kama magi and it is justifiable. En gima wate wayiere ni ma to yiero ok nyal timore kaonge omenda ni yiero ok nyal to kawaketo ni jok matiye sirikal group ka group kobiro to gin giwacho ni mondo gimoro amoro timre wadwano medwa omenda, nikech mate trend ma ok jo IBC kende. Gimoro amoro kipenjo kata police gimomiyo pok gi achieve, gimomiyo pok gi keto arita kweyo mowinjo to gibro nyisi ni budget. Kidhi penjo skunde gimomiyo gik ma gibro nyisi ni budget. Koro wach mar omenda ni en ema koro
konde te migepe te me sirikal yiengore to onge ng'ama dwa wacho ni bilion ni magi ma dhi tiyo kuma kama. To katieko Joyce, gik moko manyalo miyo, for example, kana wacho ni onengo bed ni commission mar IEBC kata mbaka ni wago e yo matut ma commission manyien nyiswa kaka ginyalo timo mondo giduok bech yiero chien. Ang'o momiyo nyaka watim voter registration kowuok kuom ID to already wan gi ID? Nyiso ni ok watrust ni joma ni gi ID Kenya ka gin jo Kenya mosetan 18. Matine ni wach mar voter registration ma IEBC chano chako timo tarik 29 mano mar dwe ni, in kod kakori winjo no kuwinjo bed ni time. Okay, sani to nyaka time nikech mane gima nie chik. But onengo wadoge chike wadhu ang'i ka wanyalo chenjo chike go nikech samwa register ng'ato mondo go kura. Gima wang'iyo mokwongo en ni ja Kenya, to gima nyiso ni ja Kenya en ni in gi national identity card. To kibedo gi national identity card imiyi kisetan 18 years, nyiso ni iromo higni midwaro. Ang'o momiyo pod nyaka wachak walos voter registration kendo ma wachak wabed gi kura ombulu kendo migoyo? Ang'o momiyo kiyiene ahinya ja Kenya go ombulu gi ID to wang'uk pesa cha nikech budget te mar IEBC biro yudo ni voter registration nyalo kawo omenda maromo kwanata malo 50 ewi 100 e registration kende. Wabiro duoko bech yiero marwa piny ma budget dog piny kata gi 50% nikech okane gi omiyo nyaka ami ID kase mi ID koka chaka mi kura kokidhi goyo dakigoga kura gi ID. Waro kane Peter Luocha etwa kokiji makawuono. Peter inake ni pachien mane ahinya nyako tudore kod kaka IEBC sani koro ywak ni gitin kod omenda to gitin kod omenda mano mar bago yiero madundo. To ang'eni yiero madundo magi biro bedo ka gibago kuonde mopogore opogore, kuonde chung'od bura kaachiel kod wards kaka jopiny biro bedo ka pimo godo ratil ni to ma IEBC ma biro telo nwa makare 2027 kose in kor kakori winjo kanyo ka Meshak to sewacho ni en kaber to IEBC ni onego duoka ne budget mar gi piny, ok ni gimbe giwuok oko giwacho ni omenda tin mar mondo mi omedgi. Joyce, mokwongo go niero kamano kuom rwaka Ramogi ka ma en odiochienga mokwongo mar nyono kapok abiro nyaka kaero kamano ahinya. Koro ka responde wachno, IEBC en professional body momiye mandate mar chungi weche mag yiere e pacho ka. Koro seche magi wacho no omenda nok to gina diere no mana ka gik manyo timore ma jatelo manyo donjo nye koro kanyo donjo nye pod en wendo. Koro ko yudo ka nok moro nitiere en jukumu mare mondo mi ong'ur ni jokama an gi nok e yo maka manyo wacho ni nitie awards moko dhi timo to aneno ko chako wuoyo kanyo ne gitiyo machiegni gi treasury manyiso ne gidhi yudo pesa no. To kaka gisebedo ka conduct ga gini pesa gi no nyaka migi nikech kae mwasebedo go koketo e wang'o duto. An kaka wuoyo kaka an e UDA manager man Nairobi an gi ward achiel monego be nang'iyo Nairobi kaende. Ma wan gadier wadhi timo nomination on Saturday ne. Ma kwa setimo nomination to warie yiero tir. Koro an gadier ni treasury dhi miyo commission omenda magidhi timo go gino. Nikech gine ma jo Kenya osebedo ka ng'iyo ga to ker be pache nitiere gini omenda nyaka migi ame omenda nyalo bedo ni in ka wuono lakini ka kin chopo to budget mane in go punguza gi gimoro kata distance omedore kata na bech fuel omedore koro nyaka migi ame pesa kaka gidwaro no ero mondo gitimnwa gini mondo mi wakadhi. Hana ungo gi lwedo gi kwa pesa mondo treasury to ber ni jakome thakono wacho maber notiyo machiegni gi treasury. Koro ko wacho kamano to be ng'ama ni treasury bi ng'eyo omenda nitiere idhi migi amiya to gitimatima gine en awards auchiel kende to en ballot adi en ballot achiel wuod ka wuod ok wan gi kanise ariyo wan gi ng'at achiel ma en ballot achiel ma mani dhi miya IEBC to IEBC tieka gino to watieko wakadho kanyo. Tero kamano. Ano ka Meshak odede buonjo e kinde miloso. Meshak in iparo ni IEBC nyalo duoko piny omenda mag tiyo godo na nikech kinde mathoth e kinde mag yiere pacho ka iwacho kata ni omenda mago mag voting papers moko kuom gi ok go kata chapa e pacho ka kendo wasebedo kwa winjo kata keme opogore ma ichwalo ne kata orak mago mag goyo chapa utese mago mag oluto mbulu e pacho ka. Biparo ni mane moko kuom yore ma IEBC nyalo tiyo godo e duoko piny budget mar gi ma ini ywak ni omenda no ng'eny oduoke piny. Joyce, nitie yore mang'eny ma IEBC nyalo duoko go
bei mar yiero kata omenda ma gidwaro mondo gitigo e yiero piny nikech magi ing'eni sorry mokwongo wagombo ni mondo jo-Kenya obed gi geno maduong' kuom IEBC kae gibed ga lot of faith ni IEBC en duol maber manyalo tayo yiero e yo makare to magi e gik makelo genogo sama IEBC bende onyiso jo-Kenya ni wang'eyo gik ma odhi through in terms of chulo ushuru kendo wadwa ni wati gi ushuru mar weyo makare ma ok onenore ni namba achiel miwachono is one way ma wanyalo duokogo nikech sama iwuok kaka last election ne wadhi goyo ballot papers nodhi losnwa Greek kinde moko ilose pinje mopogore opogore to gini kende kao bei ka pesa to waprint ka to pesa to unge ng'ama osetampago kama waprinteni to ballot paper to wadhi print kucho mago nyiso mana niya either wan go ala moko mwadwa ni watim oko kuno to kok ohala moko to ok wa trust each other kaka jo-Kenya to koso trust no miyo watiyo go omenda ma kore lach madine watiyo gi nus mare mano namba achiel namba ariyo ng'iyane kata jawinjo mawinjowa ong'iyane na nikech informations gi gin kata online king'iyo omenda ma IEBC tiyo godo e chulo okinde e yiero mora mora kotim yiero kaka general election ibiro yudo ni budget mar chulo kinde chopo kata 30%. Mano gichulo kinde seche ma seche moko ng'ato okwedo yiero ni yiero kotimore yo makare. Gidhi seche moko machop kata 30% of their total budget odhi e weche mag legal fees. Ing'eni gik makamago wanyalo geng'o nikech wanyalo geng'o nikech kane wadhi for example we waduoki chien e 2017 for example wadhi e yiero general election watieko yiero Jakom Raila Amolo Odinga gi kweth maluwo bang'e odhi e court obedo piny Supreme Court onono gini kuom ndalo 14 ma constitution dwaro to gikelo ne jo-Kenya result ni yiero ni ne ok otim in accordance with the law ne ok otim koluwore gi chik madwarore. Joyce sama Supreme Court wachonwa ni yiero ni nok otim koluwore gi kaka chik wacho to sechego wasetiyo gi bilion maromo kata 50 e yiero ni to ok nyiswa niya ng'ama nogolowa kaka chik dwaro to terowa watimo yiero outside chik momiyo Supreme Court o annul this whole election ma odwokwa election manyien. Ing'eni nyaka sani sapaso longe ng'ama kao responsibility no onge to omenda mar jo-Kenya otiyo kanyo madhi bilion 50 gi wiye kata bilion 60. Ka wadhi kamano to e kaka bende otimore nyaka by election sani wadhi e 24 by election kiny ka 12 kuomgi kata 30 kata 20 odhi e court IEBC namba achiel ma idwaro e court gikao lawyers itero lawyers gi ichulo so nyaka wang'e niya bang' magi to result nyaka bed niya en Meshak ema nomiyo wawuok outside the law momiyo court o annul this thing koro bei no ane machulo to sani wadhi gadhia kamano to nyiso ni wa relax kata koponi gik moko otim outside the law IEBC nigi pesa gisego budget nyaka omenda mibichul okinde mane momiyo watamore ni duoknwa bei mar yiero piny waol ushuru nego Ndigi mida medo pit Babalo negi kare neno kwa yuago pesa in kare ting'eni IEBC ema manyo no jotelo ma wan godo piny ok nya bedo maonge jotelo IEBC ema omiyo mandate mar manyo no jotelo from ward level nyaka president Kir koro miyo seche motiyo gi pesa seche migo ga budget cha nitie budget ming'iyo ga ki consider ga nyaka distance ineno ka kuonde moko kuonde mitere ballot paper seche moko koth ochwe nyiso ni mondo gidog kende ofuku gi budget maonge kod itiyo kod ndege koro wapamp pesa mang'eny kanyo kaka sirikal nikech wadwaro leadership mar piny to kako siepne ne owacho ni seche moko weche moko apilo bedo mago koro luwore mana gi gwenyruok e paro gwenyruok e wach ng'ane neno ni wan jogo maya ema koro gino to IEBC dhi nyaka last minute mo hakikisha ni okay udhi appeal ting'eni IEBC be dhiga appeal pod ginyalo loyi
Koro pesa tia mondo nyaka wayud genuine leadership ma joka kotimre nade oyiero. Ok en ga pach ng'ato ni koro IBC koro tia gi pesa kama. Kidhi appeal IBC bede kanyo. Mondo ebe nitie values moko ma IBC ng'iyo kaka IBC. Iwinjo kiloyo gi case tiloyo gi case. Koro Joyce, by election ma Magarini en achiel kuom by election mibetem ka. Notere court ma koto kiroko yiero ni. To IBC achiel ni notimo yiero no molando nwa ni bwana ni ema otimore nade ema oyombo. Ere kaka court nodhi okiro ma oko to nyaka samwa bete kana ok kaka jakenya machulo ushuru pesa na olal kanyo nikech IBC achiel miwacho ni ema notimo that election monyiso ni result en ng'ani emoyombo court kodhi onono to yud ni ng'ani ne ok otimre nade oyombo kisheria. Ere ja IBC mosekawo that jukumu pesa na olal election ochako miya budget sani ni wadok kendo election kendo dwaro pesa. Penjo mang'ato nyalo bedo ka penjore kata ko pogore kod pesa makoro IBC yuago ne tinti ni wacho ni winjo bed ni iduoko piny kata omenda ma imiyogi obed mano mar yiero madundo kata yiero mano mar higa mar 2027. Wang'eyo ni IBC en Independent Electoral and Boundaries Commission. Independence mar IBC no bende entiere to IBC manyien mwantiere godo sani ma jakom mare en Erastus Ethekon bende entiere kod geno kuome no bobedo ka obago yiero maler maonge chochni moro amora pacho ka ma onge joma boneno ka dhi e doho ng'ur maket kod ranyisi ma ichwalo mar yiero manotima higa mar 2022 nobedo nullified sani koro jogo kadok e debe wang'ni. Ethekon gi team nete onengo miwa serious case studies kaka mage mag pinje mamoko mondo wang'i ineno kaka sani ang'e ni wabro wacho gik machalo mbaka mono kwadhi nyime but just as an example sani kanyo ochwal report kata gi Margaret Nyakango budget controller dhano nigi penjo nikech sembe ipimo gi nyamin king'iyo Nandi County nigi accounts 10 to Homa Bay nigi accounts 520 gi wiye kata moingo 500 koro kipimo sembe gi nyamin tipenjori niya ang'o momiyo Nandi County is running efficiently gi accounts 10 kende to Homa Bay to run gi accounts 500 gi wiye. Mae momiyo IBC be onengo miwa that comparison ni England ka yiero to gitiyo gi omenda marom nade e yiero. America ka yiero to pabalot gitiyo gi omenda marom nade. To Zimbabwe to ka yiero to South Africa to Kenya eka wabro bedo gi geno miwacho no niya kare wan within the range kare ok wan mabor ahinya. To ka kwatimo that comparison mwayudo to ibro yudo ka ng'idhi Google kata idhi cheko records tinyalo yudo ni yiero wa pabalot pesa maduong' moingo yiero mar America pabalot to nengo bed ni gino chanda kaka ng'ama chulo ushuru ang'o momiyo yiero wa pabalot chal kama expensive kama ka population marwa to en around 60 million to America seche nigi population moingo 300 million. Ok bitim gi pesa case study makamago midwa ni IBC ochwal ne ji miwa comparison mano mar piny Kenya kata kod pinje mamoko kitimo gi mano ok bidwaro pesa no kata kodwaro pesa to at least mano bro miyo wageno niya kare ok wan so much out of the range one within the range to kamago comparisons mwaonge go to nyiso niya IBC mano yierni odonjo mane tielo mar IBC mano dhicha koro change pod ok wane wabro dhi e yiero ji bro dhi e court bro nullify IBC bro chako kwawa pesa gidwa timo by election to koro wan watiya tiya gi pesa election to wan gi mwayudo tok election nenang wayudo nyithinde barabara ka jomoko go wan tamo kokucho magi gik mwayudo onengo bed wayudo value in every election pero kama Peter in korka kori ibe paro ni team ma hotel ne kanyo kod Erastus Ethekon kaka jakoma mar IBC jopiny nyalo bedo godo kod adiera ni yiero gibo bedo ka gitime yo makare kata bedo ni sani pod giywak ni gintiere kod pesa matina ma sirikal osechwalo negi kata gin kod geno ni migawo mar omenda pod bro bedo ka medo gi pesa moko. An gi geno maduong' nikech idano ka commission mocho donjo maduong' ne Ethekon gi kanyo ne gidonjo nyicha ne gidonjo gi yo madwarore making'iyo parliament wan gi legal department ma jogi nobedo vetted manowuok kuomgi kabisa kendo muda nochiw ma pach jopiny nokawo ma jopiny nopuodho koro gima jopiny nopuodho mano nyiso ni en gima long'o
To kendo kidhi kucho kendo nitiere migepe moko mabe rango gede kopogore gi wan jopiny. Wan jopiny nitiere ka wanyalo bedo kaka wang'iyogi, lakini nitie migepe moko man gi high professionalism manitiere kaka ng'iyogi. An koro an gi yie ni jogi dhi deliver maber. To pesa be nyaka migi ni kata at the end of the day wan ema loso pesa, dong government ema loso pesa. Koro nyaka miya pesa gi mondo ka gimiyowa gimoro maber, kigi complain ni gino timore marach ni ok wamiyogi ang'owa, nok wamiyogi pesa. To aduoko osiep nowacho wach moro kanyo, weche mag ballots gi eki. Seche mag ballots bedo printed, nitie ka tenda mimiyoga ji. To bedo open ne ng'ata ka in piny mane nyalo apply ni kiyudo tenda no timiyi kaka inyalo print. Koro kata in mana Siaya ka, ti nyalo print ballot papers, IBC nyalo miyi. Ka in Norway, IBC biro miyi tenda mar print. Wan kama nyocha ne wadak Utali kacha, nitiere kambi mane wamiyo tenda mane print pesa. To last year kore kane wagolo tenda no, ne ok wawin tenda no, mane wagolo tenda no wachako wamiyo kambi moro ma ok adwa ni mondo aluong nyinge. Iwin. Koro tenda chal mana kamano, nitie sama pesa minano watiyogo, nitie kama iloso gi sani mopogore kama ne itimogi e nade, kama ne iloso. To en mana industrial area ka. Koro seche mwang'iyo tenda mag joma loso ballot papers, wang'iyo ni to dhi lose e rang'iny machalo nade. Iwinjo. To kaka wan gi candidates machung', wakete away from the candidates nikech ing'eni weche mag mibadhi gi bing'eni nitiere. Koro mondo mi kik ng'ato wang'e ywagi, ni o ni ng'ato dhi e kot, ni o ni ng'ane ong'e kama ilose gigo. Koro chuno nyaka wapand ne jopiny kama watimo ang'owa, watimo gini. To kot be nitie nikech ywak bet kamoro amora. Emomiyo ineno ka kot be nitie te en independent institution. Koro gima kot play mano be wayie godo. Gimbe ka gidwaro pesa, to wabiro miyogi pesa kaka serikali mondo gime giti tijgi independently. Mana kaka IBC be wadwa dhi miyo pesa independently mondo gi deliver no credible and verifiable results mondo wang'e ni magi leaders moyier koa e grassroots kaka jopiny oyiero. Yero kamano. Iwacho kanyo makare ahinya te kinde ma duol matayo weche mag yiero e pacho kae IBC ywak ne gitin kod omenda. Duol manono tij obila e pacho kae kata duol marango kaka obila tayo chenro magi IPOA bende ogolo ywak margi e wi nok mar omenda ma oketnegi e budget. IPOA wacho ni nok mano mar omenda oserocho chenro maggi mago mag konyo jopiny e yudo ratiro margi nikech wang'eyo ni jopiny mopogore opogore mosebedo ka yudo hinyruok e lwet obila. IPOA mosebedo ka kao okang' mar timo nonro matut kaito gichwalo ratiro ne jopiny. Kata kamano nyaka sani koro IPOA wacho ni gidwaro jotije mago maderom 1,377. Kata kamano sani koro gintiere kod jotije 200 kod 289 kende. Kopogore kod mano, obila bende wacho ni ka ing'iyo kwan mano mar tesende mag obila kod kwan mago mag ofise mago mag IPOA, giwacho kanyo ni tesende mag obila gin 3,000 to ofise mag IPOA gin 9 kende. Magi moko kuom gigo ma IPOA yuago ni rocho chenro maggi mag tich. Odiochieng' manyoro IPOA nogolo strategic plan margi mano mar higa mar 2000 magi biro bedo ka gitiyo godo kochakore higa ni mar 2025 nyaka higa mar 2030. Okenge mopogore opogore magi biro bedo ka gitiyo godo. Ka bende odiochieng' manyoro ogai mar doho mano Martha Koome ma bende nochopo e nyasi no opoyo okenge ma IPOA oseketo kaka ranyisi mar chenro mano ma bede sirikal nitiere godo maneno ni ratiro ochopo ne jopiny e yo makare. Winjane kaka ne giloso mondi odiochieng' manyoro. And the headquarters so that they're also able to follow us. Collaborations, because at the end of the day, you have to prioritize adequate resourcing of oversight institutions in Kenya. That includes IPOA, Kenya National Human Rights Commission, and other oversight institutions. We cannot use lack of funding to cripple institutions like so critical to oversight and governance in this country. Without resourcing, accountability is just a word on paper. I must emphasize that the resourcing of IPOA is a constitutional duty considering the critical role it plays. When IPOA is underfunded, it is the Kenyan people who are denied their constitutional right to seek accountability in policy. Having flipped through it and listened to you and the presentations made, the biggest challenge
you love in terms of adherence to what you envision here, and their full implementation will be resources. My chair confirms to me to tell you that in the discharge of its budgetary role under the Constitution, Parliament, and particularly the National Assembly through the committee in which we serve, will give you the resources you need to push through. Peter Luoch, winjo kanyo kaka aipoa. Yuak ni gin bende gitina kod omenda. Giwacho odiochieng' manyoro ne gi launch strategic plan. Mano mar omenda madirom bilion 13.1. Mano ma gibo bedo ka gitiyo godo e thuolo mar higni 5 mabiro. Mano kochakore higa ni mar 2025 nyaka higa mar 2030. Kata kamano, giwacho ni ewi omenda makamana. Ata malo 21 kende mar omenda osebed ka imiyogi. Bende giyuak kanyo ni ka ging'iyo kwan mag tesende mag obila en 3,000. To apise mago maga ipoa gin 9 kende matine ni gin mane regions 9 kende ma pacho kae to ang'eni wantiere kod gwenge mopogore opogore pacho kae. Penjo en ni aipoa bende osebedo ka timo tije yo makare mowinjo bed ni gibedo funded maber mondo gine ni ratiro chopo ne jopiny e yo makare. Japiny kochwalo ng'ura ni obila otimo na gini, aipoa kawo tijno makare kendo timo nonro ba ratiro chop ne japiny maber. Peter ipoa gima nyaka awachi ni regimes kata sirikende mosekadhoga ipoa ok osebedo ga katimoga maber. But sani sirikal ma sani wan go gi waketo gi tesre makoro gidhi chako tiyo maber sani. Uketo gi tesre yo machalo nade Peter? Tesre ni koro wang'iyo gi ma cases mok gi handle kako nego bene gi handle to japiny omi power japiny owuon mar ndiko gimineno otas petition mare no owuon kopogore gi udi moko minyalo dhiye. Japiny ndiko petition to gine kama to wacho ni ipoa ing'eni kopogore wan gi ipoa ni kende gi independent unit kendo mabe chak ng'iyo ipoa kendo taneno ka isa kasano ywago pesa kacha to duoke kanyo gi instantly gi okil mujumbe ma Homa Bay oduoke maber ni gidhi tiyo maber kod migi pesa mana ka gidhi tiyo ne jopiny genuinely koka en ipoa moro manokadho cha. Koro odwani ipoa masani ende midhi mi pesa mondo ti kaka jopiny dwaro maka polisi otimo gimoro to polisi ne ikawo ne atwa sechego eko to jopiny be ng'iyo gi to gidhi timo nang'o. To kinde miwacho ni oketa ipoa test to dera gigo ma giwacho en ni gidwaro jotije ma kony gi tich e yo makare. Peter giwacho ni winjo be ni gin 1,377 to sani gin 289 kende. Matene ni gin gi deficit kata rema mar jotije maderom 1,088. Enok mar jotije ka nyalo bedo ni gino makoro miyo aipoa ok tim tije yo makare kosango matimore kata bedo ni sani to koro iwacho ni uketo gi tesri. Enok mar jotije igeni kata kane be ni ginok kamano to ne wananyalo na commitment margi magitimo kaka aipoa ginok gino. Ing'eni ka gitimo maber kabisa motivate kata sirikal to chak miyo gi gimoro. Koro sani ka ipoa sure ni gidhi timo according to the constitution gimomigi ni mondo gitim to wadhi miyo gi pesa kopitia legal department kama iwinjo kopondo Kaluma wacho to wadhi miyo gi to wadhi keto gi tesre mondo gitim tich monego bende gitimo. Sirikal nigi pesa mar miyo all this independent institution mana kok gidhi leto jo Kenya piny. Korka kori meshako dede aipoa bende yuaka ni gitin kod pesa gitin kod budget mimiyogi tin. Kopogore kod mano bende giwacho kanyo ni jotije magintiere godo bende nok. Kwan mag tesende mag obila kipimo kod kwan mag tesende mag aipoa bende tin. Kopogore kod mano giwacho ni strategic plan margi convictions magisetimo en 40 kende to fainde magisechwalo ne apisa mano ODPP gin 700 gi malo. Ang'o matimore ka ipoa kae? Erokamano Joyce. Mana kaka wacho mokwongo bise winjo department moro amora mar sirikal mowuok mowacho wan budget oromo tuko sawa wan kare wan gomenda moro apoka winjo. I am yet to hear one. So en wer mapile ma every department kopenj gimomiyo pok gi achieve much to the first answer kata nindo to chiwi inyalo wacho budget then idhi mamoko. So budget is not a new thing. Okay, and give me ma wawinjo from departments. But IPOA was set up mondo okony yudo justice to the people
kata jok man gi nyao ma e wang police ok ginyal rakore gi police kata giyud justice kuomgi. Number 2, gi dho ngere giwacho ni it's an oversight body mar police as a department. To ok ang'eyo nikech magi audits makoro wadwaro ne constitution marwa. IPOA gini nokel a constitution ma 2010 and the idea was great and marvelous. To nyaka sani wasetimo 2010 nyaka koro 2025. 15 years later onengo watim thorough audit ne constitution Joyce mondo wang'e ni departments manobedo created kata independent commissions mane wa create mondo kony jo Kenya yudo justice and service delivery be gisetimo tijgi e kiwango mowinjore. Kap jo Kenya rate gi to wa rate gi kanye, wanyalo wa rate IPOA ni gisechopo kanye gi oversight mar police. Ka police ne kawa soya and we needed someone to oversight police, be gi kawa soya podi koso asoya no be osedok piny gi kwanata malo marom nade based on tich ma IPOA osetiyo oversighting them. Kane police timo a lot of brutality ne wananchi, to 2010 constitution okelo body machalo IPOA mondo o regulate. Bende pod nitie police brutality Kenya ka, to oidho koso maintain koso dok piny. Magi e gik monengo bed ni kawang'iyo to data makonyo wa justify need for the budget gi gik makamago. So I'm not disputing, but on the side of mwananchi dibed maber na ka an benda ng'eyo ni services ma IPOA data nitie, scientific data nitie ma justify ni services ma gisekelo rom kama. Tok gichopo kiwango no nikech budget, lack of budget. Omiyo koro kwa medo gi kata wachiwo enough to wadhi yudo service maromo kama. So gima ng'eny sirikal, migepe mag sirikal miyowa en mana dwaro margi mondo budget tok gimiwa full data manyalo miyowa kata gik miwachogo e higni gi teka gisetiyo kanyo. Jo Kenya be nyalo ridhika ni result magisemiyowa no oromore gomenda bende magisetiyogo. Nyalo bet ni pok giyudo enough budget, but magiseyudo no be oromore gi tich result magisekelo. Nikech kama iseyudo rom gi result misekelo, to awinjo ka an gi chir ni kamedi to result be dhi medore. To kama iseyudo result misekelo tin ne miseyudo, to kinyal justify na gimomiyo idwaro omenda mamalo kendo. Yes. Matiende ni wacha ni jo apise kata bedo ni gin duol mowinjo bed ni chung kar kendgi to gisebedo ka giwinjo timo tijgi e yo makare. By the way, Joyce, we anyisi gimomiyo gino timore, and I want to thank Honorable Mbadi. Kamba did not donje treasury to kelo a new style of budget ma nyalo konyo jo Kenya keto menda e tich makare. Nyiso ni achon samanyo e higa mokalo kata financial years machien. Nyo en ni ka department ni na marwa kaka IPOA to wakelo budget wa e treasury ni e higa ni financial year ni wadwaro bilion 1. To next year financial year manyien wachako wadwaro 1.2 billion. Koro odhi ko increase higa ka higa kamano. To sani CS Mbadi nyo keto niya itimo itemized budget. Kibiro ni dwaro bilion 1 nyaka ng'e ni madhie gini, madhie gini, madhie gini, ma kopo ni onge nyalo bedo justified to idwoko kata bilion no piny inyalo dwoko. To budget bila manyo watimo en niya institution grow. Koro every year budget grow kamano ma ok wang'e ni ma grow ni dhi kanye. Koro ena niya last year nyo wan gi budget mar 1 billion, this year wan gi 1.2, the other year wan gi 1.5. Koro wa idha kamano to ok wa justify niya ma idhogi gidhi e migepe mage ang'o momedore. So eseche gi onengo bed ni koro department ka department chako nyiso wa kamano, to eka wabiro ng'eyo ni kare kata kopo ni sirikal dhiro wa koni ni mondo wachul ushuru nitie gik momedore, to gik momedore go waneno gi ngima wabe. Nikech okinyal keta ni ushuru medore to service to dok piny. Ka en police brutality monengo bed ni IPOA oversight, police brutality pod odak
kuom wakanam ka en asoya ma polis kawe ndara gi kuonde podo dak kuom wakanam lakini budget ai IPOA to medore higa ka higa to nego bed ni IPOA to oversight police gik ma kamago nyaka wawuoya wabro losa Mshegi bida pedo pita Gene Joyce gene IPOA ka nitiere tingene wambe wa jopiny wan citizens anyalo paro ni diere moko kane pod wano jende ne nitiere Otieno Amollo ne en chairman mar ombudsman to ne wabedo piny nikech kaka ne wanyalo timo kane wase realize ni onge ofis mane wanyalo dhie mar sirikal by that time ni nok nyal konyowa ne wabedo piny kaka jopiny ma collect signatures wakawo signatures ir ji mwadhigo kombudsman magi mane wadwaro state officer mane waneno kadhi marach chande ne wadhi ma wastakie iwinjo kombudsman mogole aya police mano nego bende dhi make notamore make mwachak wadonjo ne kendo police ni mwaenda up no oriemb jariyo koro japiny bende nyaka play role ne kaka japiny wuon ko wene IPOA tich iwinjo japiny wuon mabe dwaro own development mari betterment mari ni wuon japiny be nitie ka onego bende chapne kapok IPOA odonje weche moko otherwise IPOA sana ng'eyo ni dhi chako tich maber kaluwore kwadwa miyo gi pesa gidhi tiyo tich kaka dwarore to japiny be ng'iyo gi wuon japiny be ng'iyo gi ka ofisi ni ok otimo kama to japiny atake kama to mana kaka Odede wacho ni gisebedo ka gitiyo kuom thuolo nyaka ne ket katiba manyien e pacho kae higni sani koro en bora kata kamano to Odede wacho ni wechego mago mag police brutality wasebedo kwaneno kapod idhi mbele kendo wanyalo kwano ni obila achiel ariyo adek ema kinde mathoth ikawo negi okang' mager mar cheka intiere kod adiera ni pesa ni komigi komed gi jotije makoro gichopo 3,377 ma gidwaro gibo bedo ka gitiyo tijgi e yo makare to bende komed kwan apise maggi e kor gwenge ma pacho kae bende gibo bedo ka gitimo tijgi e yo makare gibiro tiyo maber nikech samina no wuoye ni Joyce regime mokadho cha polise ne dak e debe gik moko machalo tach Nyangile kande mane gidake makidhiyo kamano yudo ka gidake tich Nyangile samina no sirikal mo wantiyo go ni sani keto police dhi dak kaka dhano iwinjo kendo dhi handle dhano wadgi kaka dhano koro miyo seche ma wawuoye regime ma wantiere ni moko mosekadho chien ka emineno ka watemo loso sani maber sani mondo mi obed maber kande mondo police kadwa handle to handle ka dhano nikech ebo dak kamoro maber Joyce police nyocha no dak adek e udi police moko dak 2 moko bo dak 4 to gidak e environment moro makineno kama police odak to chunye go mokata ni nyathini kik titij police but sani kineno sirikal masane wan godo sani mwaketo in place police dhi dak maber kabisa ma case moterne to dhi handle case no professionally kendo weche mag asoya gi dhi dok piny iwinjo koro wadwa ni mondo wami IPOA nguvu madhi monitor police gi kitetete wadhi miye nguvu ma pesa budget idhi migi wineno ka opondo to so far gintiere kod nguvu kose nguvu no biro gi pesa nguvu biro gi pesa ma wacho ni mokwongo kwaseng'iyo kaka the living standard kaka gidhi dak iwinjo aya pesa bimedogi mondo gimbe gijiskia ni gimbe gi jopiny nikech ker nigi program maber kabisa mar jog mar polise gi eki iwinjo to be ng'ama noketnwa pesa erokamano baba Mbadi kendo tiyo maber kabisa ma weche mag pesa gi sekta ka sekta kendo pesa nitie pesa moro babalangi luoni supplementary budget makano mise budget chande to kidhi to Mbadi neno kaka handle gino kendo pesa malal kata dionge koro I believe digi mora mora dhi change regime mineno wantiere ni adwa no ka yoyo madundo nyakwara mugejwanga waka yoyo madundo gisani ote magi bena neno kwa cholo kwa duogo to abo bedo ka somo ote magi kaito abo bedo ka wadhi e twak machielo mano kudore kod agulu mag bengi makoro dhure moko kuom counties ma pacho kae kik dhi mabor Sayudo nyundo nikelo nyako chia chologore nende nung'ani sandi nang'o nyako chia nigi yere kendo jalo siko ka chandi gi mon nyako chia utemo kadhono
mano donge dund pari. Anatemo wacho, mano donge cultural consultant. Sakasa iluongo mana jaodi. Iparo ni en ng'a? Iparo ni en Superman? Nyako ni iparo ni jaode no en Nyasaye. Nyasachino to koro nitie kanye? Jaodi? En kanye? In koro dak iluonge? Naparo ni man nyathini to kari dwa kwale. Dwakuru nyathino piyo piyo. Ok nyalo winjo gima nowacho ni. Wacho ni mondo imiya nyathino piyo piyo. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anwari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Tarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ngeso kangeso, saparga chel mamidhiambo. Mbamba toko, koma ye. Tudri koda ngeso kangeso sapaga chiel. Mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka, kamwabro budho manyanga. Kowa kelo ningolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso kangeso, saparga chel mamidhiambo. Manaira Movie TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak moro mokwongo e chenro mar Upenya. Kapo ni kitudri kodwa gi sani antiere kae kod Wela Riyo, antiere kod Peter Oluoch, Lango coordinator mar UDA e county ma Nairobi kae kachiel kod Mesha Kodede, janon weche mag siasa. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma ochwalonwa achiel kachiel kokalo yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Ote mokwongo mano mar Vitalis Ochieng wuod game karari. Ung'isa kae ni Joyce Oduor asemolo kodi e chenro gi sani kaluwo duto te mi konwa amor otek manade ni donge aparo ni chenro magitimo yiero onego tim kuonde te. Sirikal ng'eny kod pesa ogol ne jo IBC otagodo yiero. Donge kanisa migero State House poko chaki ochiwne gi pesano giti godo. Mar ariyo wacho ni sani koro nyawawa ma pesa lalie ng'enya to magi mana achako winjo chon. Ang'o mamono sirikal tieko midhiero ma pesa lalgo mar osuptende nyawawa nitie. Korka somo bende mana kamano. Gini jogi otemie orumo owek bedo mbaka miwacho. Toka ragetach oru onge. Dholuo moko tek. Mogik wacho kae ni IPOA anto tije malong'o okane pesa mimiyo gino toka nono mano pacha kaka japiny magoyo kura. Duncan Osome wacho kae ni Joyce IPOA kapoko mi teko kata gibed independent to kata gibed 3,000 to pod onge. Otieno Pabelo bende wacho ni oket chik ni kadipo ni court o nullify yiero to jo IEBC te otwe maisha. To gibiro luora. An Otieno Pabelo ka ana gomongo.
Akuko tieno mar Thimlicho Hinga, Migori County, ng'isa ka ni Joyce ayie kod owadwa Odede, mawacho ni departments te wacho ni pesa ma omege tin. Odhi mbele wacho ni kiwacho adieri, ere tiende chako tiyo gi voter registration card to jo Kenya to nigi ID cards. Donge mago mana ketho pesa. Mar ariyo, ng'isa ka ni Joyce ka jachung' omako apil ni yiero okoyombe e yo maler ma oloyo kes ji dok e yiero, ang'o mamono ng'a mane oninde ticha kaw mzigo no? Ang'o mamiyo iduoko mzigo kuom jo Kenya? Ayie gi Odede mano Ruth Athio Chieng' wacho na ayie gi Odede ni yiero ma pacho ka en very expensive for no good reason. Pesa tiyo mathoth to jo IEBC to pok ne deliver ba jo piny opuoyo. Okora ng'enyie migao ni jo IPOA to owek yuak. In fact, budget no owinjo duok piny mokalo kanyo, onge gima gitimo. Mibadhi otimo newa, oganda ok mor kodgi kata matin. Wacho ni they have never delivered, owinjo kaw budget gi moko omi sector mar thieth, somo gi arita. Aluo TWAK kan umoja enako. Mago mana moko kuom ote manyakwara muge jong chwalonwa okinyi makawuono kokaliro duto te mag tudruok. Med chwalo ote magi abo bedo kasomo gi e kinde modhi mbele ko TWAK maro ote magi inyalo oro kokaliro duto te mag tudruok mano moriwo namba mar ote machuok 3 dago mar mondo mi watwa gotudore kod weche mamoko mano kotudore kod report ma control of budget mano Margaret Nyakango nogo mano report mane ogolo ma iwacho kanyo ni en full financial report mano mar hik omenda mar 2024-2025 manyaka sani koro giywak ni nitiere counties moko ma nitiere kod agulu mag bengi kata accounts mag bengi mathoth ahinya. Ka bende Nyakango wacho ni gino mowinjo bed ni timore ni ka county poko yawo bank account moramora to winjo bed ni gindiko ne control of budget eka gineno ka ipuodho account makamano kose oyo. County ma Homa Bay e report makamano emano telo. County ma Homa Bay nitiere kod unauthorized bank accounts matinde ni gin accounts kata agulu mag bengi ma control of budget okopuodho mago maderoma 558 kiluwe kanyo kod Kitui 350, Bungoma 301, Nakuru 31. County ma Baringo nitiere kod unauthorized bank accounts mago maderom 280, Kwale 240, Machakos 231, Embu nitiere kod 222, Nandi counts 10, Kisii 14, Siaya 15, Tharaka Nithi 16, Murang'a accounts 70. Penjo eni ang'o momiyo counties moko nitiere kod agulu mag bengi kata bank accounts mago moheo 500 to moko nitiere mana kod 10 kende. Odede, ang'o matimore e counties magwa manyaka sani koro waneno ka agulu mag bengi odhuro, gino makoro miyo kata control of budget ng'ur? Erokamano Joyce. Report manyo ogol gi Margaret Nyakango, the budget control of budget, en report marach e weche mag county government kata devolution. Gimomiyo matimore, devolution ne obiro mondo okel loch machiegni kata teko machiegni gi jopiny mondo jopiny owinj ni gin in control on development matimore e area gi to gin gi sei kuom gik matimore. Ka koro budget controller machik dwaro ni ka county yawo account to ndiko negi barua mondo gipuodhi ema nyalo golo report bilani ni counties nigi kaka koro county marwa ma Homa Bay nigi accounts 558 ma ok gipuodho. To kare koro duond japiny e running affairs mag Homa Bay, duond ja Homa Bay e running affairs no to koro ni kanye ka controller of budget machiko yiene mondo ema nyalo wacho nwa no kia. Aeto ipenjori Joyce ni county government magi ng'eni ma ok gipuodho to nitie moko magi puodho, koro magi unauthorized gi dho ngere to magi puodho nyiso niya kare county dhi end up ga account kata 1000 kata 800 nikech kama gi 500 ma ok gipuodho to kare wanyalo gombo ng'e ni magi puodho tadi mondo koro koriw. Koro ipenjori kaka japiny ni
cost mar running account manyalo romo 550 gi wiyegi en cost maromo nade, nikech mago anahero data driven conversation to gi data driven program. Nyiso ni onengo wang'e ni wacha ni gin account 558 ma ok gipuodho, is well and good, but onengo wadhi further than that mondo wang'e niya e bengi running account ni cost ne chal nade, nikech waduto wan ga accounts e bengi to kendo wang'e ni account bila mane ma kiran kaka individual to beche yot inyalo, to account bila mane ma kiran kaka corporate to beche yot inyalo. Gin accounts bila mage to cost mar running accounts gi chal nade, nikech ka koro ang' idhi riwo the entire 47 counties on accounts magiran ma unauthorized, ibro yudo ni magi kuonde ma pesa mar jopiny lale, to magi gik ma jopiny wuok ne e barabara, nikech pesa gi samoro koriw gi te across the country to oromo loso tije moko ma nyithindwa nyalo yudo, to wawacho niya waduoko rate of unemployment piny. So ma to ok en conversation monego end ka. Asewacho kata studio ni before ni kaber to nego wang'i kaka wadwa wacho wach oversight mar county government e yo mamalo moingo kaka wasetime e sechegi. Wan gi MCAs be majority leader e county assemblies gi ong'eyo ni county government run accounts gi unauthorized, nikech ka an MCA Homa Bay County onengo bed ni tija mokwongo en oversight, kata kapok budget controller nos ofwenyo magi mo nyalo bedo ni MCAs onengo bed ni MCAs oninde tich all across, nikech magi gik monengo bed ni samoro ging'iyo, nikech magi oversight. Koro MCAs ka idha un joge governor kata udhawo gi governor, to madhawo gi governor dhawo e yo ma ok kony county, en dhawo machalo personal ma en gimodwaro ok omiye koro governor rach. Ko kamano to en ng'at governor tho gi kwo ma koro onge gima rach ma governor osetimo. Koro wan gi MCAs aina ariyogo, to mano ok kony jopiny. MCA onengo bed ni kata mosiep governor is still able to tell governor ni ka ok otimore kaka chik dwaro ma ok ber. To kata ma ok osiep governor onego bed ni kama governor otime gimoro ma is commendable kata dwaro their support, gichiwo support no on behalf of jopiny mondo jopiny oyud konyruok. But MCAs ma kawuono wan go gin ma extreme, either en ng'at governor tho gi kwo ma en governor onge gima rach, see no evil here no evil kuom governor, kata en ng'at magore gi governor ma kata gimogore ne ebe okia, en tek ni obwongo ne osendik mong'ong'ore ni governor rach, koro ok odwa ng'e ni governor rach notimang'o. So magi gik ma MCAs wa onengo wuogie. Koro gimodong' en ni Senate ema samoro koro chalo jok matimo oversight ma jakom Raila Amolo Odinga ne wacho, to koro sa misiki luongo governor koa Wajir nyaka Nairobi, before Senate Homa Bay nyaka Nairobi, Kisii nyaka Nairobi, to MCAs to wan go ma mandate gi en oversight, legislation and representation. Ikia ni madhi timore nade. Yeah. Korka kori Peter Lango kotudore koda agulu mag bengi makoro odhuro e counties magwa, kendo county ma Homa Bay ema koro telo kanyo koda agulu mag bengi matutha winjo kanyo kodede to wacho ni winjo ben ni nono matut ni agulu makamage ang'o miyo gidhuro kama, to MCAs bendo seyo kwacho ni MCAs ema ninde tich kalo ni mae gima winjo ben ni gitimo ma ok ni control of budget ema koro wuoku manitiere to biro to nono gigo matibore e counties. Kanyo tariyo rago wadwa modede nikech adier accounts 500 gi wiye to departments tiyo ka wan gi departments karibu 8-11 de mak dhogi Joyce, moko de mak dhogi accounts 1 2 3 nyaka 500 ma to nego ng'i adier, nikech kiwinjo kata mana kaka dedo wacho MCAs bonego bed ni ng'iyo accounts gi chalo nade, nikech wan gi committees, donge MCAs nigi committees moko kata koro account department kamano onego bed ni giseng'iyo ma gi verify na accounts gi timang'o, to kine link kama ma control of budget ma gundwa to ne ni gimbe gin part of this thing, ging'eyo kaka gibe gi yute iye kanyo. Ting'eno ala moro nitie ma MCAs osebedo go ka maseche moko ituono gi gimoro mathin to niyo wadwa dhi goli oko,
wadwa dhi goli oko. Koro seche moko gavana be nyalo bedo gi tich matek kabisa no okay accounts moko moko ng'eregi waket kama ka dipo ni nyalo thecha oko tatiga account gieki. To kata king'iyo kata mana senator ne tento karoti mango dongo nego bene interest mar county mo aen onego bene ng'iyo to mo wacho to account mang'eny gi account gi mag ang'o agene ka oe wach weche mag gine ne council of governors gido ginyalo bedo mondo ging'i kaka gidodo but to senator onego bene chung motegno mang'ini to account gi gichalo nade nikech kidhi e parliament ka nitiere gine moro ma gine parliament ming'iyo go accounts mag counties koro gino chakore nyaka e parliament ka editie committee mang'iyo accounts mag county kaka tiyo koro kato koro waunga nyakango lwedo mondo koro ng'iyo gini mondo jopiny ogo koko nikech magi pesa accounts gi nigi pesa te onge ma nono jopiny ogo aga koko mondo koro accounts gi mondo chak konyo jopiny ka gintie adier to gichak konyo jopiny but to gibed lean giduog kata mana nyaka dek kata mana nyaka riyo mondo transparency and accountability mondo bede county wa to rach sana ka counties magwenge wa mapodi chako yudo kani malo kendo rach kabisa to kiyudo in terms of their development to put one pin iwinjo to king'iyo kaka yo Murang'a kocha neno ka en 10 but king'iyo tije mutiyo Joyce idhi adhi gweng'no utiyo kata en ka counties 10 kamano koro marwa ma 500 ni wadwa ng'iyo gwengwa ma kaduogi marwa ma 500 ni nyaka wang'e ni to otim ang'o Matendo no winjo bed ni yango ne ang'o momiyo counties moko nitiere koda accounts modhuro to seche moko weche go mago mag dongruok ok wane makare to counties manitiere koda agulu mag bengi matin to aneno weche go mag dongruok katimore e yo makare to kopogore kod mano report makamano bende no yango weche go mago mag gino miluongo kanyo kod dhongere ni on source revenue kata omenda mago ma counties choko kigena kiwang'iyo waneno kanyo ka county ma Kisii emane nitiere kod on source revenue mano marata malo 178 Tana River 133 Wajir atamalo 123 Kirinyaga atamalo 122 ka wantiere kod counties mabende ne ochoko omenda mathoth mane hiko omenda mar 2024 25 wantiere kanyo kod county ma Nairobi otelo kanyo kod bilion 13.1 Naroka bilion 5.7 Mombasa bilion 5.1 Kiambu bilion 5 okwane county mora makaluo kanyo odede weche go mago maga choko usuru counties mago timango kalure ni counties bende kinde mathoth gi ywak ne ok ginyal chulo jotije gi kalure ni serikal mamalo poko chwalo ne gi omenda kendo kinde ka serikal poko chwalo omenda gi ywak ni serikal ema koro rocho chenro magwa weche mag choko omenda e counties winjo bed ni nyayo machalo nadi odede Joyce, a category mar counties mochoko omenda mang'eny aonge gi problem kata ka counties waonge nikech eno depend on county ni kaka chalo population businesses matimore kanyo to gi other sources makelo pesa king'iyo mano yudo ka Nairobi emotelo nikech Nairobi ochoko a billion plus ma timore nikech Nairobi has been a capital city for the rest of our life in Kenya. To Nairobi controls 60% of the country's GDP. To kendo Nairobi is the financial hub mar this country. Kembe mang'eny ni Nairobi, manufacturing timore Nairobi, gedo Nairobi mang'eny mowuok e tunge Kenya te to gi jo mowuok oko. So Nairobi nigi many sources ma pesa wuoke omiyo gin justified ka yudo gichoko omenda mang'eny moingo Migochwa, moingo Homa Baychwa, moingo Siachwa kata oingo Kisumbwa. But kamane gi problem koro biro ni target momi county ka county e report mar Margaret Nyakangi koro wacho ni counties ma ochoko mokalo target manomigi en kaka Kisii manie bathwa Migori kanyo mano koro miya chako bedo gi problem gochilo ayako wuod Mbogo ere kaka en ngadho mane marati utiyogo mondo chok up to 178% of the target manomie to in ok appear anywhere. Does it mean ni jowa either jok mioro e pap chamo pesa go ok kel e account nikech Migori
bende mae to nitiere chenro ma counties kinde mathoth nyiso no bigo mano mar cashless. Ema wacho Migori ema ae koro ema nyalo wuoye malong'o. Aseneno ka nitie jo county machoko tonde otwe e wang' yore ichoke chirni gi gik makamago. Ere gimomiyo Magarati ochopo mokalo target mochopo 178% of gima nonego choki to in okia pia e list no. Nyiso ni either jok mioro wachaka ni either okioro jomoko mamano miriambo nikech ka andala aseneno ka jogo nie ground aseneno kotwe tonde. Nyiso ni jomioro ka ok okelo pesa gi. To namba 2 either jogo kelo pesa gi to gionge account itero gi kanye. So governors wan gi penjo mang'eny mwabro bire to kikalo kanyo matin Joyce tichako iyudo ni report nyakangu ochako miyowa ng'ato kaka Governor Sang Mosiepa nigi consumption mar development machopo 90%. To e account ka to no wach ni unauthorized account ma en go nandi gin 10 kende. Yeah? Gin gi unauthorized accounts 10. But kogik e otiyo gomenda moteng ne develop mowal ne dongruok o absorb kwanata malo prochike wi miya ma nyalo miyo I overlook unauthorized account ma en go 10 ka. Inyalo wacho niya kogik kuom maendeleo ose absorb pesa mar maendeleo moteng ne maendeleo up to 90%. Ka an jadak Manandi County anyalo assume ni mano chal ni mistake moro kamoro otimore ma to ka an wan gi account 550 ma unauthorized to kuom counties mose absorb pesa mang'eny pesa omenda moteng ne development aonge. I have issues, nyaka bed gi issues. Koro yudo ka ng'ato kaka Natembea o absorb up to 77%, ng'ato kaka Narok o absorb up to 74. Koro nyalo yudo niya ka in ng'ama objective ma ok ni in gi problem gi governor ni. Ibro yudo ni ng'ato kaka Janarok e kuom counties mosechoko omenda mang'eny Narok namba 2. Wabro keto ni yes nikech Narok nigi park Narok nigi Masai Mara to ji welo dhie mang'eny ma jo Kenya to gi jok moa oko omiyo en justified mondo obed no choka ng'owa omenda mang'eny to kogike maendeleo bende yudo ka ose absorb 74% mar total 100% budget mar development. Nyiso ni ng'ani iyudo ka data ne ringo maromre. En achiel kuom governors mochoko pesa mang'eny to en achiel kuom governors ma bende budget moket ne maendeleo otiyogo kwanata malo mamalo. En namba 2. Ng'ani ok inyal bedo go gi problem oyuma. Nyiso ni ka nitie kama ng'ikruok nitie tu beda piny wacho ni ka ang'o momiyo ma otimore to ere gima wanyalo timo mondo to ka governor kuom weche mag maendeleo oonge ok oapia kata oapia bottom omenda mochoki bende kendo ochako oapia bottom kaeto ka gike account ma unauthorized ema koro oapia top. We have issues. Nyaka wabed gi problem. Ano kwadongi daka matin kende twatieko twak maro kinyi makaoni yena mar mondo me asoma ne moko kuom ote manyakwara Moge Jwang medo chwalo noa. Wacho ka ini greetings Joyce ongisa ma ubilashe motho. Wacho ni IPOA wek yuago pesa. Gipacha aneno ka IPOA have completely failed on their mandate and probably should be disbanded. Wacho ni the main reason mane omiyo IPOA oketi en oversighting the police. Gin gikao okang mar bedo jasiko bila nikech nonro magi thoth ginindo ginindo e tich ne obila ka ohenya gi japiny to ok winj duondgi. Nyocha obila mamiyo jopiny ogoyo e ng'anyo ma ohinyo kabisa. IPOA said nothing about it. We are not happy with them. Odhi mbele kwacho ni report controller of budget asiro kendo ayiego kabisa. Homa Bay Marwa ema report owacho ni mibadhi otimonewa. Unauthorized accounts mag counties cut across. Mibadhi otimonewa e Kenya ka otelnegi gi sirikand gwenge. Awacha ni pesa sha moko donjo e ofuk ji giwegi. Enang'o ma sirikal timo e lipodegi.
it's sad ne Kenya wadhier to matin ma wan godo bende wakwalo. Let's embrace China. Wachoni it has the large population with almost 1.7 million to mibadhi tinie kabisa. The corrupt are hanged to death. Kenya ka ker ka oketo komiti ka dhi kedo gi mibadhi to wabunge ma are tasked with oversight functions goyo koko ne kera kendo kwedo that decision. Wacho kanyo ni sad mathoth pod wan matek kabisa. Mago mana moko kuom ote manyako Ramogi Ajwang medo chwalonwa okinyi makawuono. Fredrick Osuru bende wacho kanyo yaure Joyce. Wangisa kaini mosna jotelo e studio an kaka shabiki mar Ramogi TV kata bed ni podi an gi lit gi kuyo kuom tho mar kwarwa jaduong' Isaac Otieno e gweng' ma Utende to chenro mar kowe kare ywe mogik podi dhi nyime. Wacho ni TWAK gi chenro mar Ramogi TV ok nyal baya kamora mora ma antiere. Anasiro pach Meshack Odede kendo olero tie wach e yo makare. IBC nyalo duoko budget gi piny kapo ni otase magoyo mbulu inyalo los e pachoka. Penjna jotelo to bende inyalo lok chika ni kapok ni commissioner otayo yiero marach to gi kautinga mar chulo okinde gi omenda gi ma ok omenda jopiny. Alfred Osuru aneno TWAK ka oluwo TWAK intiere Facebook. Alaide Prince bende wacho ka ino yaure Joyce mosna welo gima mako dhoga en ni jopiny oketo maino e criticism mar national government forgetting about county government ma omiyo gi thuolo kendo nyami badhi e counties turka. Kok mano counties nyaka wards mekwa en ward mara waneno mana MCA marwa mana Saliela. Koro dhiera ni ne wayiere mondo okony liete koso okony e kelo dongruok. Ndetniwa ok kalre, osuptende ok beyo, yani in short waonge dongruok nyaka ne MCA donji e telo. Aola gitend counties. Awacho kanyo ni awacho ayweyo. Mago mana moko kuom ote manyako Ramogi Ajwang chwalonwa kokaliero duto te mag tudruok okinyi makawuono. Nyiso ni thuolo marwa mano miwa dhi karuma. Chak kodi Peter Lango wachni mogik otudore koda kaka piny Kenya chomo accounts modhuro makoro counties nitiere godo kod wach machielo mabende nyalo kelo buok ne jopiny. En kotudore kod jopuonjre manyawawa makoro no yang ni nitiere jopuonjre manyawawa 50,000 e skunde mag piny owacho mapacho kaka watieko. Madam Joyce kwa ng'iyo wach mar jopuonjre manyawawa data kanyo chano ng'iyo data mar Ministry of Education. Kwa wach mar jopuonjre sikunde wuon ma secondary yudo ka location achiel nigi secondary 20 mayande yuda pesa mano ni tane waseyude Ministry of Education be chalre mana gi Ministry of Health mi yudo ka location achiel mitelo negi chief nigo subtenda 17. Koro mago gik wagore go sane mominano ka seche moko pesa nyodhi olewo mar capitation mar oro ne sikunde nikech data no bedo confused the ministry kia mane koro nyithindo manyawawa gi en adier ni sirikal mancha no kadho cha ne miya nyithindo manyawawa pesa to koro gige nyawa segundwa wadwa ne ko miyo nyithindo pesa to wamiyo nyithindo ma genuine mantiere sikul to gi sikunde mabe genuine. Koro mano sirikal osewuok. En sirikal mokalo cha kose isayo sirikal mane? Wakma. En higni adek ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo godo telo. Yeah, we are at 3 kawuono donge. Wan gi higa adek sane. But king'iyo higa agina 4 mokadho. Sirikal chama ne gik moko mang'eny kabisa. Momiyo kanyo mabiro gi new products machalo kaka shagini. Mondo kithiedho ng'ato tithiedho ng'ama genuine mineno ne mang'ane. Wathiedhe facility itero pesa facility ma genuine mina ne facility ni kama koro nyithindo manyawawa gi gin ga manya nyithindo manyawawa kamano ma gin ok gitieke ga gina tirega. Koro sirikal dwa deal gi gini kabisa ba school ka school wadwa ng'eyo ni to school mar gin gi nyithindo adi to muwuok adi to modonjo adi mondo ka sirikal oro pesa to ng'e maber ni oro pesa ne nyithindo adi kanyo genuinely mondo pesa ti mane gina transparency and accountability ma wuoye. Koro an gi geno ni sirikal dhi bedo maber kendo ji dhi winjo maber mbele. Mogik ka watieko. Mogik watieko koro anyalo moso jopiny. Amoso wuona nye tuo dala iluonga ni langa kula kenda dala manya kach kabodho. Kam gwako gada kanyo. Ero kamano. Aya mar ariyo kendo jotenda mag UDA an gi jatenda miluongo ni Nathaniel Mung'are. Director mar Political Affairs, Diaspora and Resource Mobilization to kod Mulo Junior.
Director mar Counties and Devolution, are very powerful. To gima mora, ni sani joluo wuoyo gi dholuo office. Office masani nyo ket kama kata kero wuod joluo wuoyo gi dholuo ket joluo wuoyo gi dholuo. Mogik duonde wa mogo e siasa. Wan gi duol kaduda mano kama jowa go e siasa. Ai thuolo marwe marumo. Erokamano ahinya Peter. Meshako Dede wachni mogik ka watiyo kaachiel kod pachi kotudore kod jopuonjre manyawawa. Miwacho ni piny Kenya lalo omenda maderom bilion 1.1 higa ka higa mar chiwo somo ne jopuonjre mag sekondar mamalo kata senior school. Ka Julius Bitoko odiochieng' manyoro kane ochopo e nyim kamiti mar somo no yango ne nitiere jopuonjre 50,000 mosebed ka ioro negi pesa skunde to gionge skundego. Erokamano Joyce, gini en gima lit nikech some of us chulo fee ne nyithindo. To iyudo ka nyathi kanie national school to bei en gimoro 70,000 per year. To sirikal kelo 22,000 kaka capitation to janyuol chiwo modong'ni. To eskunde wanitie corruption Joyce. Mama to aparo no nengo uyud mana segment machielo wawuoye malong'o. In gi school Joyce man gi nyithindo 4,000 secondary school mostly kaka national. Sasa ma nyathi yawo school tiwuondruok ni jonyuol no biro no oyiere nikech jonyuol gi gipogore. Nitie jonyuol ma pesa gi onge go gi problem. To nitie moko mikonya mondo nyathine otiek somo kanyo. Tiyudo ka jonyuol ariadeko winjore gi principal. To giwacho niya, koro wabiro chiwo gimiluongo ni remedial. Remedial ni Joyce in gi nyithindo 4,000 to sasa ma giyawo school nyathi ka nyathi dhi 2,000 ni remedial. Ma en milion 6 kadhi 8. Ma mana mar remedial. Pesa gi gidhi kanye ng'isa convince ni ma corruption. En milion 6 madonjo sasa moyawo school. Mano namba 1. Onengo Julius Bitoko ng'i gik makamago mondo duok ne jonyuol bei. Bilion 1 malal kuom nyithindo miwacho ni nyawawa 50,000 gi. Ok onengo wayud mana report ni nyithindo 50,000 nyawawa. Report ni onengo chop kama onengo chopie. Onengo Julius Bitoko kaka PS accounting officer e ministry oduog kendo e press gi kalatas mondik maber onyiswa ni sikunde moseore pesa gi gin skunde mage nikech ok wabiketo gi blanket ni nyithindo 50,000 ma mano kende giwachnwa ni sikunde gie nikech ka en skul moluong ni kama secondary school nigi nyithindo manyawawa 10 kama secondary school nigi nyithindo manyawawa 100. Eka wabiro ng'eyo ni ka Joyce motelo ne skundni to skundni nyoyudo pesa mar nyithindo 100 manyawawa ere pesa no. Eka wabiro keto ji to account for every single cent ma sirikal tiyogo kaka taxes mago. Erokamano ahinya Meshako Dede kaachiel kod ina Peter Oloch kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi obi e twaka. Okinda ojuka bende ng'isa ka en ni Joyce Mosna Welo, ng'isa ka en ni nyisna wadwa Odede Meshak ni en ema obiro konyo Migori County ka osekawo kom seneta mane higa mar 2027. Nyakwara gi jonge kanyo machopo gode giko mar twak mar mokwongo e chenro mar Upiny okinyi ma kawuono. Med mana ketera Mugi TV wakaw yo madundo gi sani chenro mabiro bang' ma en pok opogore gi Sharon Ong'ao. Kik idhi maboro. Riti masani nyinga Joyce Oduor.